Facebook ka achiel mano mar X kod mano bende mar SMS wa mayudo ka chenari adeka auchiel nono paro thoth ka gintiere kar ka tadieri mar wach nyalo bedo karang'o. Iwacho ni limbe Ruto koda ka siasa mago manotimore kacha gwenge ma Kaluo ere kama gintiere. Wintie weche mag shareholders, jok manogo ombulu, jok mosiro sirkal nyaka yud dongruok. Kata kamano wawinjo kata ywak odiochieng' manyoro nyakoro munyoro jo siasa ma pod wacho kanyo ka gintie kod jalup jatend piny Kenya ni jatend piny Kenya odhi odak gwenge ma Kaluo ndalo 5 kata kamano ong'e maber ni mano en mana wach nobedo kata ndalo 4 kendo tero dongruok ne oganda wa ma Kaluo. Tiende nang'o ka koro ipogo weche mag siasa kod mago mag dongruok kiwacho ni oyo wan to nok wamor gi limbe ne e gwenge ma Kaluo ni ang'o modhi odak kocha to wan jok manogone kura Kericho salimo mana dichiel kodok Kericho kodhi oleme mar ariyo jok manogone ombulu ka gin gik mage mabende mabecho maginya bedo kata ka giseyudo. Nitiere ote moko 2 kata 3 ayudgi kaseyudogi ka sani ang' wadhi nyime kod twak ka wamanyo jowa manie counties mondo mi wapak jopiny okinyi ma kawuono. Ma Peter Thomas Yongo. An Peter Thomas Yongo, jatend piny aneno kapod nitiere ni e campaign mood kendo chal ka gima pok ong'eyo ni en e kom mar piny Kenya. Pod osiko mana wacho wuo mar show off bang'e kanyoro Ruto osea sani contractor onge ground kendo onge gima dhi mbele miriambo tupu. An Peter Siongo Thomas konenowa mano Jasuba South erokamano nyako ote mari. Nitiere ote mano mar Wuoda Asego Jangoma Ochik Kamolo awacho kanyo ni outa wacho adier Tom to chalo ng'ama manyo ticket mar ODM and so personal. Tom mana wach mantiere kar kanyo. Isabella Anyang' wacho ni outa mawuoyo no en kinde mane ne telo ang'o gini mane otimoe ne jopiny piny machal gi mano bende ne oseor kar kanyo en mana gimoro mwadarango kwadok chien en ang'o manya bedo katimore gi siasa kod dongruok e gwenge ma Kaluo. Bernard Odhiambo wacho ni wadwaro dongruok ok siasa mar 6 piece maonge dongruok. Mano paro mantie kar kanyo. Yang' Odhiambo wacho ni outa gini noringo bang' party nominations bae paro pontiere kar ka. Ote mogik mano mar Judith Anyango Oduko Ramogi TV Morning Cleophas wacho ni nenowa ka entiere Machakos County bende koro penjo kanyo ni penj former senator outa ni gin gik mage manotimo e kinde mane en senator kachiel koda ka machielo penjo mantie owacho ni en ang'o manorito mana ni mondo Ruto odonje telo mondo mi kaka gichak goyo koko ka gimanyo gik makonyo gi gin giwegi. Odhi nyime kowacho kanyo ni ero bende ni in jaod bura aya mano bende owacho kanyo ni gik mage manotimo kod omenda mabende nitiere kar kacha magi bende mantie kacha kanyalo initiate projects mopogore opogore kinde mokalo. Owacho ni gik mantiere kar ka to wacho ni mana chiemo kichiemo mana gi dhok achiel mos wach nitiere kar ka achak kodi Mheshimiwa Fred Outa iwinjo kar kanyo ote mag joneno weche mane Tom Duku bende nitiere go kar ka gin weche matimore kod dongruok mag Kaluo to bende med mano gi penjo mana penji mokwongo cha mane wacho ni pod ibiro duogi mano kotenore kod chwalo dongruok kaluwore ni itiyo kod sirkal ok ni sirkal biro iri nikech in ng'ama chulo osuru en ratiro mar japiny mondo mi oyud gigi tiyo mari kod sirkal ere kaka onego bed okelo ne japiny dongruok to japiny ni bende chulo osuru med mano kachiel kod ka penjo mawuok kuom jopiny kata bang' awinyi Tom Duku. Erokamano. Ago erokamano ne jowa manenowa kamoro amora ma gintiere kendo twak ni ayudo ka en twak mamit. Kamano. Adwa ni mondo aduoko osipna ni chien matin Tom. Ok adwa nadogi e weche mag kuma naseaye. Magi kanan MP. Ong'eyo ni kapok abedo MP Tom man kani skimbwa mar michele cha inyalo timo research mari no podho nokoti koa hero yani Kano Plains michele no podho kapok adoko MP single handedly skim no tiyo nyaka sani mano kodwa nong'e to mano bende ni kelo ka ine naonge sirkal machielo kionge sirkal ne poda onge adwa penjo na mi setimo okay madu ok eme kapok adonje ang'oa gimomiyo noyiera mbunge nikech kelo chako skim manotho mane jok nyalo yudo chiemo ma skim oringo motiyo mapod tiyo nyaka ng'oa nyaka sani noganda mang'eny oganda man kwar kamano ok one ni jodala pod chiemo to endo kata gweno mopidhe kidala gi tonge mano kare ok anyal go kod siasa skunde mantiere Nyando awinjo ko osiko tiene ni
ugu gin joma kawo chudho to rwadhe gi maber. Sani dhi Katolo, amiye 100 kende, the secondary magero kachacha mating'o nyithindo 1,700 e boda marwa gi Bomet. 1,000 gi mia diwa kama onge lweny kata achiel. Sani nyenno ka ji nego Sondu. E area na matiye mar Nyando, boundary mar Nyando. E kindwa gi Jolango nitie kwe mosiko nyaka sani. Nikech ang'o osiptal agere boda kanyo makonyo ji. Nikech ang'o chiro agere boda kanyo makonyo kindwa gi koko madhi mbele ni. Akeno winjo mawacho ni pi akunyo maduong' Sambasa e kindewa makelo kanyo. Ka weyo pigewa moko to gi sikunde magere Nyando ba permanent minyalo kwano dichieng' ma kawuono. Mano kana bubunge higni 10. Awe ka stima sekelo kanyo moromo ondamo 89 e gwenge. Ugu ok nyal neno mano. Gich ugu ka koro ng'ato wacho na en adiera. Gin sani koro gidwa pingo joma kilo lokruok, ma kilo maendeleo mondo gimbe giyud ticket. To dine bed notiyo motegno, dine osemiye ticket chon, kane en mana matiyo mamiyo go ji ticket, siko ni ticket. Ticket Raila Amolo Odinga ok mi joma nyap. Imiyo joma nyalo kelo change. Ema miyo ugu ok nyal, Tom ok nyal yudo ticket, bi ok nyal yudo mjumbe. Nikech siasa mogoyo ok owinji. Gin siasa mag agoko. Siasa mag ketho gik moko. Nikech winjo koko wacho wamiyo thuolo joma dwa dhi tiyo, wawenu ni mondo ubi. Chieng' tich adi monyalo loro Luo Nyanza ne jotelo moseyiere ni ok nyal tero development kata tigi sirikal makama. Tadwa nadok chien kong'eni sa asaya ma wasetemo matin mondo watigi sirikal yudo ka gik moko nitiere. Kata manyoro ni manyie wane handshake. Akini winja adwa ni mchikite. Manyo atemo matin mondo wabede e sirikal. Emi yudo ka koro kata meli manyie president yaocha. Iyudo kandal mancho tiyo sirikal e handshake cha. Eka weche mag Kisumu mag yad kote mang'o nikech gin pesni madongo mabiro. Sasa maonge sirikal jaugu ni winjo maber nikech okelo liet gi lweny mondo yud go pesa gi liet gi lweny miketho go ohala ma Kisumu mariembo jo investor mondo kiko tim ang'o. Kisumu sani di koro dongo to jaugu ni ok dhi mi Kisumu dongi nikech o champion e weche mag koko, e weche mag ketho development. Eko yudo pesa marufuku ne mochiemo godo to ganda monego kony gi development to dhi mbele. Jaugu ni emi yudo kanyo ndalo moche liet ng'eny cha. Sirikal otero jo welo moa oko mag kelo development mane goye ja communicate. E paro dichieng'no welo manopong'o Kisumu gidhi jaugu ni jochano gigoji welo moa oko mokelo development mane ndio tendewa nikech mane siasa ne mar go jogo wagogi wariembogi kaeto otende wadong' sani maonge ji matimo ang'o. Mane siasa mar ugu ma nyaka wakethi mondo wang'e ni jaluo sani ok nyal donje siasa mane go higa mokalo ka. Wadwaro siasa mar dongruok, wadwaro siasa mar tiyo gi sirikal. Wan be mana jo Kenya kaka jo Kenya mamoko machulo suru kaka ni wacho ma ok onego wache ni ok nyal konywa. Ta awacho ni nyalo konyo maber mana ko wago sirikal okinyi godhiambo. Kich kata ken ng'ami dak godo to siki igoyo okinyi godhiambo kata kuno kodo tedni. Omiyo en sa moromo kendo jougu dhi winjo malit kama odhi yude pesa ma wang' wuondo go ji ni wadhi waketh mae mondo neno ni wan jo pinsani. Udhi winjo malit saidi pesa ko dhi choko. Wadhi rakore kodu wang'ni nikech wan odwaro maendeleo. An adwaro kaka nyo yaw meli ma Kisumu cha. Kich mane department mara mondo waneni business mane mwadhi timo e nam ka madhi Tanzania to dhi Uganda. Adwa neno ni weche mag rech makabonyo Kanyagwalgi idhi konyo jowa manade molwora lwora. Adwa neno ni niang' manyie president mosechando wa higni gi te nyaka ne piny chakre wan kod bilion 117 milion 117 ma ugu pod tamore ni ok ogol oko. To sirikal nyo lando, president olando ni kendo koro gowigo timo ang'o otieko. Ugu adwa no winji kembe president no wacho ni ok usi imbe ni winjo mano tiwinjo ya koro loki ataro nikech odwa wuoyo ne ugu moro cha kembe mi uso onge. Kembe go wacho ni mag jopiny lope go mag nuclear en mar jopiny
odwaro ni pesa mochok mag niang' mag nuclear dogne county government mondo county government olokaw pesa no otim godo maendeleo mag gweng'. Onge gimiuso ne ng'ato. Wadwa golo dok e itu miriambo mar hugu maketho development. Mamano emanya bedo ni en lek mar duond bura mar UDA mar donjo godo e counties ma Kaluo kabisa. Aya, Tom Duku, pap koren mari thuolo ma wayudo kar ka